Peace and tranquility during election. One measure is what I'm doing right now, to inform our people that this peace and tranquility should be continue as it has been, and nobody should be worried. Sorry. Sorry, I've got a very bad flu. Nobody should be worried about it whatsoever. And if so, let the Minister of Foreign Affairs, as it should be in the case of foreign embassies, and Minister of Internal Security, have a discourse with them and let us know. And if there's any measure that they want us to take, let them inform us. Maswali? You can just do it. Okay. Erokamano ahinya kuom. Okay, sorry. Yeah. Sorry. Sorry about this. No, this is a season of talking, and sometimes you overtalk. And the voice rebels. Yeah, now, erokamano ahinya jokanyanam kuom chopo kaka wuono kaka jofwamb weche mondo wawach gimoro ma luwore gi bura malich ahinya madhi biro bet kaka kiny gokinyi nyaka odhiambo mar jo Azimio la Umoja One Kenya Coalition kotelnwa gi jatendwa Raila Amolo Odinga gi jalupne Martha Karua. Mae bura mogik Kisumu ma ka wakat wagaga kura dwe 9. To jotendwa koa ka biro dhi Mombasa gi bura moro kuro dwe 5 to dwe 6 wan Nairobi e buchwa maduong' kaka timre pile pile kapok wago ombulu. Koro buche adek gi e buche ma koro iwacho ni umo gik moko kendo riwo gik moko te. Wadwa ni jo Kenya ogo kura Raila Amolo Odinga to gi Azimio la Umoja One Kenya Coalition mondo walos Kenya manyien. Gini ne wachake chon, koro osechopo ondamo moro ma ratiro mar jo Kenya kimaendeleo nyaka waket sirikal manyalo miyo jo Kenya ratirogo kaka ondiki e constitution mar Kenya, katiba mar Kenya. Koro akwayo jo Kisumu duto to gi jo counties ma jirani magwa, Vihiga, Kakamega, Kericho, Bomet, Siaya, Migori, Homa Bay, mondo wakel ji Tandawaya Kisumu ka mondo kiny obedie burano. Wadwa yalo gik madongo ahinya kuom chenro ma wan go kaka mwanyalo gero piny kwaseyudo sirikal. Emomiyo wawacho wachni kawuono mondo ji ong'e ni gino kiny otimre mondo gibi kar rombgi. Kasetieko mano, adwa wacho gimoro gima jambetre ma Amerka notimo kawuono konyiso jopiny ni mondo gitang' ahinya gibiro Kisumu. Kisumu wacho na no, travel advisory. En tang' ahinya kidhi Kisumu. Wan wacho ni Kisumu en kama okwe kendo ji oherore kendo ji oikre ahinya go kura dwe 9 maonge wasiwasi moro. Kisumu ka manyicho wabedo gi bura maduong' mar piny mangima iluongo ni Africity Summit ma ji nobiro ka 11,000 mobet Kisumu ka moa jomoko be nodong' kuom wik achiel kapod gibayo abaya Kisumu ka. Jomoko be owacho ni gibiro duogo. Omiyo anyiso jo Kenya duto kata joluo duto kamoro amora ma gintie ni wach ma Kisumu ni en kama okwe kendo kama dwaro ni wago kura maber. Nyaka nyis piny mangima. Ka kamano jo Amerka nyalo nyisowa, jambetre ma Amerka nyalo nyisowa gimomiyo notimo kamano. Nyalo bet ni nitie gimoro mong'eyo ma wan ka wakia. Mondo onyiswa wane kaka wanyalo correct gima kamano. Wan ema wan ka, wan ema rito jopiny. Omiyo ka nitie gimoro ma nyalo tungo kwe ma Kisumu, to ber konyisowa moloyo koketi aketa kalatas ni wasome ka jomoko. To wan ema onego wang'e mondo walos thurwa kik bed gi matata moro. Ero kamano. Prof, inyalo kono ne josiasa ma bende iwachore ni wacho weche mag tugo moloyo ahinya to weche mag keny. En wach mane minyalo kono jok ma kamago? Anya jok ma kamago anyisogi ni ka giyie. Ing'e ni riero gi to dhi to rumo. Piny Kenya to obet ka nyaka chieng'. Ma ng'at modak Anding'o Opanga kata modak Reru en ng'at mong'eyo ni ji ochiko. Reru en Semakunyo, Anding'o Opanga to en Nyakach kocha. Jogo ong'eyo ni ka gichiewo dwe 9 dwe mar 8 dwe mar 9 dwe mar 8 gidhi go kura. gi kwe, gionge shida gi ng'ato ang'ata. Takwayo jowa be ma malarre e wach mar kura ni gitime atima gi muolo nikech katiba wacho ni wadwa dok e pi, wadwa bet e piny Kenya ka kwariwre kaka jo Kenya. Riwruok e teko, sinani e lweny. Gik moko modongo biro biro kwariwre kwatiyo matek kendo kwatimo dongruok manie Kenya ka. Useneno Kisumo ka nyaka nabi bed gavana, ineno ka piny okwe to gik moko timre madongo dongo manyalo konyo ji. Mano ema wakwayo. To kapo ni ng'ato ong'e gimoro mok wang'eyo to nyiswa mondo mondo waginene warekebishe gino. Wayiere? Erokamano. Sawa sawa. Asanteni sana ndugu zangu. Mheshimiwa, tunataka ujumbe wako kwa Kiswahili tafadhali. Ndiyo, nasema ya kwamba leo nilisoma kwa magazeti ya kwamba balozi ya Amerika alisema ya kwamba watu ambao wanataka kuja Masetu kwa Kisumu wa pay attention kwa sababu hao Amerika wanajua wanafikiri ya kwamba tuna shida hapa Kisumu. Nadhani wanafikiri ya kwamba kwa sababu tuna uchaguzi wiki ijayo Kisumu kama Nyakaramogi Ajwang' mago jodito mag Azimio la Umoja e kaunti ma Kisumu ka bende koro gijiwo oganda mar mondo mi obi owuog oko kar rombgi mar mondo mi giyuor mano romo magalamoro mar ogai mar Azimio Raila Odinga kaluwore ni odiochieng' ma kiny otero kisera mare mar ombulu e kaunti ma Kisumu.